tugo aricha awachni ari nyuoli kitugo e lap ma mopogore opogore piny Kenya kae nochal nade atmosphere mane uyudo kanyo support mane uyudo online gi e ground bende e pap Silly? I think for the first time naneno Kasarani kopong. Pok aneno Kasarani kopong kaka ne opong nini tuke mag chan. Kana doko ne fans sana erokamano. Negi miyo support sana. Throughout from game mokwongo nyaka watugo game mogik. I think dinebedi ni kafo koketo chik mar duoko ma fans piny. I think Kasarani dinopong nyaka ewi tado malo. Nitie jok moko manoyudo thuolo mar wuotho kata malo giwacho kado gine medwa fine kendo kama gintiere kae. Fans ochopo. Bende do buok mora mora koso mane medi mana ponono motisha kama nitie ni jogi koro ng'eny. Expectation ni ka game mar ariyo kata mane timo iwacho ni macha clearance mar wuok mane line. Iwacho macha ne donjo mokwongo Sylvester. Noketi kanye mano bang' tugo. Koso kanyo be iwacho ni tactical approach maru e game no improve mane buo Benny Makati. I think mana kaka wacho tactical approach be mar coach be ber sana defensively. I mean wabedo organized in terms of defending. Koro I think mafans be kaka mafans kangenye papa at least ibedo gi moral montiere kaka moral moro biro ne koro ka jogo goko kanyo moko shout nyingi moko mana medi mijingo. Kiwacho